Erokamano ahinya Hey. Sheila. Ang'e ni Homa Bay Nya. chiegni gi Migori. Jo Migori to wacho ang'o kaluwore gi nyasi? Mokwongo anyako nyango. Koro Yes, kaneno ka Homa mano Bay dhi dalawa. maber to amba chwako gi ni gidhi maber. Apa ni apa ni Homa Bay no no no, no challenge wa kabisa kata kaka jo Migori. Homa Bay osebedo katang'onwa gima nyalo timore ka ka leaders wa obiro together, gibedo gi agenda achiel to gidhi mbele. Wan be kaka jo Migori wakawo notes kendo waluwo bang'u ma, ma, matek kabisa. Kik unena ni ok waneno notes gik motimore Homa Bay. Migochwa keep your eyes on us. Wan be Migori wabiro. To warwebo tang'o ni kaka Migori bende wan gi everything in fact. Migori onge gima waonge go. Eh, Migori wan gi border to wan be wan gi airport wan nyaka gi nam. Koro Migori gi Lichota. Sa wabiro wan gi Lichota. Wan be nyaka Kabunde Airport itimo ne Notimne upgrading. bundh. Wan be wan bana ichung' to Kilimanjaro ni mana bathi kanyo. Ma Koro koro wan be wan jatendu maber. bende oneno gima notimore Ah, wan be Migori gi wabiro. Kasri. Kik Homa Bay kik ne ni wan chien ahinya. Waikore wan be wabiro. Wadwa ni kaluo yware te. Erokamano ahinya Lakini daktari. nwamor. Lornwa twak koro. An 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 gi wuoyi matindo mapok okendo apani gidhi dwe gidhi gidwero Homa Bay. Warwakou. Koro gima nyotimre Homa Bay ber.